question mwadi penjo kendo. Budget ka sirkal dhi golo ne timo ma. Ang'a mondo gi bo golo budget mondo gi fund go collapsing healthcare system. Mondo gi fund go higher learning loan framework ma hinyo nyithinde university. Ang'a mondo gi use the same funding kuma gi gole pesa makoro dhi bete conclave mondo gi tim go issues boko matin. Sani Ruto nyowacho ni godugo kazi mtani. To broadly pokwa neno budget moketi ni budget ndi wuka mondo kazi mtani mondo millions of the young people bed caution for the short time mondo bedi. So if the budget ndi wuk na this dialogue wadwaro ni bende budget moro bochako wuogi ka dhi konyo other priority sectors. Number 3, sani Kenya is divided in and maybe I might be partisan in this, but this is a reality. In 2017 Kano team election, nyithindo mang'eny nonegi Kisumu ka, especially the young people in Nyalenda, Kondele, Nairobi. And we as civil society man then tiyo Kisumu ka, santu watiyo nyaka Nairobi, ne wadong kendwa. No kwa yudo the national goodwill masani koro bet nikech wach jenzine. Penjo makoro wapenjre en ni ang'o biye diere cha. Kane baby pendi nego, ang'o mi diere cha kane nego youth Nyalenda kata Kondele, ne wago koko Kisumu ka ne wan kendwa, ne onge the national momentum makoro wuok, makoro timre sani e wach jenzini. Magi gik manyaka wa analyze, keche mabro nyiso wa ni Kenya orie kanye. Because life to is sacred and very important. But to be nyaka wang'e ni piny orie kanye. Na ng'iyo kaka Gachagua loso gi dog gi kocha kobedo translated through the AI. Wayudo ni otemo position joka against the government. So the narrative otemo create, otemo divide the country. And that is very, very bad path. Makawa kao politically. To jomoko bebiro wacho ni yes, kaka joluo makawa nigi, jogini makoja, ngatakato nyathi kanyathi utuge dhodgi. And those are very, very dangerous narratives. Makodi up to 2027 election, to Kenya nyalo bedo in a crossroad. And therefore, mago duto wanyalo discuss them in the conclave ma Raila temo advocate for. And onego benyo manyo the goodwill ma mondo jo penyo ye ni what are the short term and medium term outcomes of the conclave might directly impact on the citizens. Because Karasani, when I was buying the newspaper, kanangyo gazete Batandaras kabire studio ka kijende moko onyisani beto bede but gimanyaka wang'e ni ango odhi konyo wanade. Nitiere gik mang'eny mahinyo jo piny, like the corruption cases. Every time you report, billions of shillings are lost. Ere kaka sirkal mondo use the goodwill of the citizenry masani koro ni apart. Ere kaka givi nyiswa ni yes, we accept the reality. Billions gi wasaido kumagi lale kendo jogi dhibedo held accountable. Then your piny bro yeni yes, something is happening. To kama gi poro bro bet, to ibro wacha ka jothuro masemeka wacha ni mago wacha japuonj. Koro Sharon, indeed dialogue at one point and mar mondo ket jo Kenya in a mood mondo ichwango dog piny. Number 2, dialogue bede nyalo nyiso sirkal ni yes, kar mondo wago koke street kucho, wada bet kodwe table mondo wawach nigi. Tawa kwayo sirkal ni sama Gen Z oyie biro kodwe dialogue, kik wa profile gi. The young people kaka gin giwacho kaka giwacheno opogre gi kaka the young people machon gibro wache mtandao, gibro wacho ni kaka gibet kaka nyamita no wacho ni jogi gin techno savvy in kode meeting to say Google. Koro wawe profile gi gima giwacha dear wa accept ni yes giwacha point. Kumage they are wrong, but yes, you watch a point, but the strategy mitiyogo is very wrong. Like agitation for change is
obed allowed. To kakore di muk gik moko, kakore di destroy gik moko, to nyaka koro wa oppose mago. To some other young people also, kikwa profile gi, ma koro gineno ni, okay, the state is against us. But onego beni state be acknowledge, yes, gima wacho no en adier. Wabet kama itebo. Emomiyo at some point we are agreeing with the conclave ni bro kel opportunity mar ji koro mondo losi. Sometimes, maybe this time round, it can create a change. Ero kama na inya, to Mheshimiwa Nyamita kapokwa tieko kana mnatuwa kama bende walusa nena kutendreko